Machiegni ne janeno mar Lolwe TV odiochieng' mano ma kawuono ageno ni iriyo maber ma chenro mar kuku mar wach. Odiochieng' ni mano ma kawuono dang'iyo weche mathoth ahinya kama bro kelo ni chenro ni iluonga ni Jesse Omondi. Kawuono wantiere kod nyadendi Quinta Awuor ma bende iluongo ni civic educator kata jalno bende koro puonjo jopiny ni to ang'o adieri magi ma bende nitiere weche mopogore opogore kotenore gi piny mar Kenya. To kod weche mopogore opogore. Owuok e riwruok miluongo ni Youth Alive Kenya. Bende wantiere kode ka e studio mondo lero nena mathoth wadhi ng'ane gik mathoth ahinya. Wach mar public participation kata nita ere kaka japinyno bende chiwo pache gik mopogore opogore to kod wechego mag pok mar pesa masani koro theko. Machiegni ahinya Quinta Awuor machiegni e studio marwa mar Lolwe TV. Erokamano ahinya. Iwacho ni iwuok e Youth Alive Kenya in kaka civic educator. Inyalo nyiso mokwongo lerana ni to Youth Alive Kenya en riwruok mane to ang'o gino bende koro timo best kanye. Youth Alive Kenya in a non-governmental organization masiro kendo jiwo dongruok mar rowere. E weche king'iyo weche kaka rowere kaka ginyalo participate in development mag gik sirikal gini, gik somo, gik environment, gik tuke, generally dongruok mar jorowere. Mane Youth Alive Kenya. Un best kanye to kopogore gi kuma untiere best. Inyalo wacho ni best kanye to nyiso ni to Youth Alive Kenya ni. Bende nitiere samoro jogo ma bende koro tiyo godo jiwo rowere. Nyiso ni Youth Alive Kenya bedo best kanye. Koro kaka nyingno ewon Youth Alive Kenya. Youth Alive Kenya operate all around Kenya. All the 47 counties of Kenya. Though their main office is based in Nairobi, there is also an office in Kisumu, Mombasa, and West Pokot. En kamora mora e piny mar Kenya. Koro tie project ma Youth Alive Kenya o partner gi Uraia Trust. Uraia Trust. Ma bere riwruok mar piny owacho en NGO. Uraia Trust ni en a national civic educator. These civil societies ma deal with civic education, all of them. Koro Uraia Trust is like now their umbrella. They deal with matters to do with civic education. Koro Youth Alive Kenya o partner gi Uraia Trust a project milongo ni kushiriki ni jukumu letu. Kushiriki ni jukumu letu tiende ni Kao bedo gi migawo kata golo wuoyo kamoro donjruok e gimoro en ting' marwa. Kao migawo mar jopiny. Yes. En ting' marwa. En ratiro wa kaka chik wacho. Iselero kanya ahinya. Koro just to conclude on that, koro kushiriki ni jukumu letu project ni sani obedo implemented in 4 counties. Mano Kisumu County ka West Pokot County, Kajiado, to gi Mombasa. Ang'o moyiero mago? Nikech aneno kosengolo out Pokot, Mombasa to kod Kisumu. Ang'o moyiero mago? Ang'o miyo kotime kata ni Kisumu, Siaya kama? Ang'o mong'iyo mar ng'iyo mago? First of all, this project onego take place in all the 47 counties. Yes. But this is actually the phase 2 mar kushiriki ni jukumu letu project. Phase 1 no team Nairobi gi Kiambu. Koro it is just a step by step process. Mniso ni sani koro un mari counties ang'wen gi kendo ka chopo next time uchako yiero moko kendo. Ang'wen. Kata beach seche moko. Erokamano ahinya Quinta. Koro wachni wang'iyo anena mahino maduong' ahinya mar twak marwa e kuku mar wache sani. Wach mar public participation kata bende jopiny biro to golo pachgi ni wan wadwaro kama kotenore gi gik moro amora ma bende gidwaro golo e pachgi. Inyalo wacho ni to ang'o manyaka gie sani kata ere kaka onego bed ni itime kawo pa jopiny ere kaka en gino ma ochuno kuom dhano. What is the importance of public participation? So before even you go to the importance, public participation and yes. For public participation and engagement between the duty bearer and the right holder. Yes. To make decisions that affect ng'ama timo gimor kete tim to kod ng'ama dwaro mondo timne gini. Nikech kawawo about duty bearers, magi jotelo mwamiyo
Telo mopogre. E county wan gi governor, wan gi women rep, senator, kidok piny kae wan gi MCAs gini. Koro right holder and one jopiny. King'iyo article 1 of the Kenyan Constitution. Article 1 wacho nade? Teko duto te nitie kuom japiny. Sovereignty. Teko duto te ni kuomwa. Manyiso ni jatelogi, these duty bearers, kata jomobedo appointed, ok only the elected ones, kata jomobedo appointed. Ngata moyier ma jatelo kamoro. Kata those iluongo gi ni county executive officers. Gin be, we are to hold them accountable, and we can only hold them accountable through what? Public participation. Koro mana gima public participation and engagement between duty bearer gi right holders. Kama koro gibetie, gitwak, giwacho ni en ang'o monego watim, en ang'o mosetim, en ang'o monego kik watim. Mane public ber mare. Iwacho ni selera kaka en. Ber mare en ang'o? Ber mare ni en ikawo decision ni koro devolution is bringing resources and power closer to the people. Koro ber mare ni through public participation devolution is achieved. Nikech ikawo pach jopiny. Onge ka MCA nyalo wacho ni we ager market. Kapo penjo ngani samoro ok chiro. Samoro ngani ok dwa chiro. Eno dwaro ndara. Jogi ok priorities. Koro ka gidok piny kae to ging'eyo ni en priorities mage ma jopiny nigo. En ang'o ma gidwaro mondo sirikal otimnegi. Mano one of the benefits. Makata cross. Nyiso ni ber maro mano maduong' ahinya bende koro nyaka ng'eni to imiyo gima udwaro ma uketo mbele. Ma udwaro. Ok ni koro udwaro ahinya. Ok ni koro olos kia market kale to onge kata ndara, onge pi, nyithindo nindo kech, skunde onge, skunde okethore. Mane ber mane waseyudo kanyo mano mokwongo ahinya. Kapod ber moko bende wadhi winjo anena mbele. Wang'e anena mago ma bende osetim some months ago counties wa kata kuonde ma bende osewuotho. Uneno ka en gino ma bende nong'iyo jopiny. To bende jopiny kata kuwuotho bende winjo ka jopiny wacho ni public participation osekonyo kama. Kuonde mosewuotho ere kaka osedhi ne bende ki focus the public. Koro nitie kuonde moko ma obe wacho ni jotelo temo. Giluongo jopiny to gibet kod ing'eni ok inyal reach out to everyone. Gitemo giluongo jopiny tie ward admins gin nyaka gi WhatsApp groups. Giwuoye, giluongo gitiyo gi social media, gitiyo gi jogweng, village leaders, community volunteers. But majority kuonde ma osewuotho, especially Kisumu County gi counties mamoko, iyudo ni people are not aware, especially rowere. Gikia gin gishtukia tu kara noger cho gineno kata kigedo kamoro gineno kigero ndara gikia kara my project mar county to onego give views gi public participation forum. Koro what I can say about that, public participation, our leaders are not taking this seriously. They are not taking this seriously to the letter the way it should be. Nikech in the constitution it allocates for there should be room for public participation. Before ichak development nyakidoge piny ka ipenj gini en ang'o ma gidwaro. Nikech iyudo ka jotelo gi samoro en ng'ama kodak kata gweng kanyo. Ng'ene sani jotelo wagi ng'ato dak e state kamoro mabor kata okumorito odak kuma be tiyo Migori. Mano ntie koro en kodhi ni kamano en kodhi dogo budget Nairobi. Yes, otimo gigo Nairobi. Unushtukia tu ni project team. Koro onge, there is no that provision of public participation, and it is sad. It is a sad state. Bende angoma jopiny bende samoro koro nyalo timo mondo gini odhi anena yono makare. Bende nitiere japiny koso japiny to en onge duol kanyo. Ka samoro okotime kaka onego bed ni dware. Bende japiny nigi right mar samoro reject nikech niwinjo ka jomoko ywak ni to wacho kama to kochopo kare waneno makitimo gik mane ok omiwa
waneno mana ka gigo ma samoro oger ndara to ndara no kwa wuoye gik mathoth ahinya nyiso ni samoro nitiere japiny onego bed anena gi ting' moro ni to ere kaka onyalo timo mano wadang'i anena nikech gi thuolo ni wakwongo wadhi anena e break matin kata wadonje mondo kwarit kigeny mano mar ariyo mana chenro ni mano mar kuku mar wach wan kae to kod nyadendi Quinta Wuor mar Youth Alive Kenya en civic educator kata ng'a puonjo jopiny ni to ang'o mondo bed ni koro otimo mor kotenore gi weche mag dongruok to kod golo pache mondo koro winji e piny mangima kata kinde jotendi mana bang' thuolo machuok kende waduogo mondo wadhi nyime. Machiegni kendo ne janeno mar Lolwe TV wadonje kidieny mar ariyo kata tielo mano mogik e chenro ni mar kuku mar wach mar odiochieng' ma kawuono wan kae kod nyadendi Quinta Wuor ma bende wantiere godo Youth Alive Kenya mana e Lolwe TV kae wasewinjo mathoth e wach mano mar public participation maka japiny golo pache to ne ubeno timo nang'o onego beni bende nitiere yore mago beno luwo yore makare ahinya machiegni kendo Quinta ne waloso e wach mano mar ni japiny ratiro mare mar dwaro ni gigo mowacho oketie tim bende nitiere japiny bende nigi ratiro no koso in ka jatelo osebiro mineno kotimo gino moko timo to in koro ionge duol onge kuma inyalo dhi mano bende nyalo chiwo ler kanyo ben gi rights mano kado duoko wa mane article 1 sovereignty power belongs teko ni kuomwa wan kaka jopiny kendo constitution no kendo emomiyo wa right mar holding those leaders accountable tie different ways ma wanyalo hold gi accountable idhi in kaka iwon idhi public participation don participate imiyo your views wacho gik ma chandi gik midwaro mondo timre kaka rowere kaka person with disability kaka mama iwacho your views toka project no bedo implemented ineno ni mako gik mano wacho kata mano ket piny tingene japiny koro problem ene japiny ema koro kia okay ni koro what next what next do I do now ngane jatelo ni chokono ni skundwa mar primary kama onge classes en okelo notangi mar pi magi wacho ni magi pa ne koro puonjo jopiny jotelo bende uloso godo be untiere gi program moro ma bende uloso gi jotelo koro functions gi responsibilities mag jotelo gi kaya mantega shida nikech ng'eny tot jopiny gi kiani ng'eny responsibilities ge bedo divided nitie moko mar jo county nitie moko mag jo national government yes koro ong'e kaka japiny ne ginge ka en primary is a issue you go to the national government secondary be kind issue with ECD give vocational training mago jo county koro we answer question ni mani penjo ni koro en ang'o makoro japiny timo koro gimone go tem nikech ngene chik to yie ni ginyatimo kama teno kia ni koro en ang'o monego tim koro first nitie different avenues ma japiny nyalo tiyo go mondo hold the leader accountable first number one is petition you write a petition what you give leaders ma wan go ground grassroots leaders what you go if it's something to do with the national government go to the chief sub chief the one who is near to you write to them because these people they are accessible to they are more accessible to jomakoro ni mbele ni malo kind gig moko to do with the county the word admin office miseni en makama tiora ni samoro kendo mano bokti ntie issues of strike to peaceful organized rioting makoro wito kite akiangwango peaceful rioting obedo allocated in the constitution canon other than that ntie this organization koro kaka for example one Youth Alive Kenya ntie different civil society organization we can approach them and tell them you know what views we gave our leaders some views to implement but they did not implement yore mopogre using social media yore mopogre lifestyle media different forms minyalo tiyo go na hold your leader accountable kata ka gitiyo gi chike no mano kaka koro 37 ma freedom mar ng'anyo mantiere ng'anyo mamuol ne donge bende gigi be iluwo adier kata ng'ato ng'any
Ndio ka jomoko ng'anyo to onge lokruok. Ma koro japiny chomo kan. Man ngene gima koro kelo japiny macha osegen macha kara wadho ang'any. Onge ng'aja ma enti kuma mako malo. Adiera. Ere kaka koro what next? I want you to say japiny otimba. Yes. Just they say Rome was not built in one day. It takes one person to make a change. Kila kitu and step by step. Koro okni give up ni atine wadinga onge gimotim alternative BN kanga nyoko oko nini oko miyo mondo that your view to be considered which is the other way, which is the other method. Yes. Kwa ng'iyo mano, wang'iyane wach mar pod mar makawo pach jopiny ni. To kod bende kaka COVID-19 o affect. This year now joka counties mathoth wacho ni watimo public participation online. Create WhatsApp group ke nyumba 10 ke ang'anga. Bende pani madhi bedo effective. Koso ng'eni ke ng'en ji onge WhatsApp te. Ne wona ni WhatsApp group chan wawuoyo no wacho ni mondo online, not everyone is online. Nyalo se wach COVID-19 kako affect kendo nyalo dhi kelo change mopogore gi the last time. So first of all, COVID-19 is real. Yes. Ngeni tejo mawacho ni COVID-19 and giri sirikal mar COVID-19 is real. Yes. Koro gimenya locho kum COVID-19 indeed has affected all government functions, including public participation. Nikechani public gathering is not allowed. Okay? So, remember you don't most counties, not all, yes. Not all. Yes. Kata Kisumu is not there. Most counties implement online public participation. Though, like Sunday in Kisumu County, a public participation forum annual development plan. What they did as a Kisumu County, Gingiso Jimondo Odi award admin. Or award admin's office, you write your petition, you know that is now they are taking your office because award admin will only submit few people. Yes. And these few people, they must be inclusive. You must have a youth representative, somebody disabled, women interest, elderly, only few people brought the public participation forum. You look at these leaders who have been selected to represent your view. If you are a person living with disability, you go there and you tell them, I want you to go and say this and this. Kamano kaka counties, kaka wachini county Makisumu, for example, Timo, Gikawa representative of each group, and then to go and give up their views. What about counties moti yoge online? And last time no one gave speaker no one to Masiaya. Not one mondo ji keto WhatsApp group kare do tem online. Do you feel ni samoro ngado nyalo oro pache, but ibedo meted iweyo koro gi select magedwaro. Online general technology has a lot of disadvantages and a lot of advantages. Disadvantages is you can easily tamper with information. You can delete, you can add with information, but we still have to congratulate Josia. At least that is a great step. At least out of the box. As much as this online participation forum okang include GT. Not Kada moko maniluongo ma ji chokore ka tima joma ne biro. But until percentage, especially jo youth, mostly the youth are the ones who are online. At least a percentage more they attract, which is something we have to congratulate them for doing. Mana kamano bende ka lose wachno. Wang'iyo nena nyisa nena japiny kwa ng'iyo wach mar stalemate ma nyaka gesa ni nitiere Senate. Japiny kia ni to ango idwa pa wach mar pogo pesa ni. Representative wa gore ywara iye kucho chong. Jomoko siro kia 1 man 1 shilling 1 vote. Jomoko bende pade kata ni area kaka area no dungi pogo pesa. Mano bende nyalo ponyo kaka jalo bende ponjo japiny. Nyalo ng'iyo ni to ywara ko bende nitiere gacha. Japiny koro nego focus kanye. Ong'iyane na mago ma bende koro dhi konyo. Nikech ng'eni jotendwa gi nitie moko yudo ka gin ging'iyo gik ma bende dhi konyo gi. Ong'iyo fuel mobiro ringo godo from parliament to from Nairobi to Kumodaki. Ni bomedore koso dok chien. Yes, we can talk about it. Currently Senate nitie issue mar the proposed county revenue allocation. Yes.
county revenue allocation bill, there is 316.5 billion has been allocated by the national government yes. To the counties. Man, the total amount that has been allocated to be divided to the counties. Okay. Talking your article 216. 216. Article 216. Now we about Commission on Revenue Allocation. The principal function of the Commission of Revenue Allocation is to make recommendation concerning the basis of equitable sharing of revenue raised by the national government. Mark the keyword equitable sharing of revenue raised by the national government. Okay, yes. Equitable sharing of revenues. Okay, then keep the article 204, the number 2 section. What only the national government shall use the equalization fund only to provide basic services including water, roads, health facilities and electricity to marginalized areas to the extent necessary to bring the quality of those services in those areas level generally enjoyed by the rest of the nation so far as possible. Even the watch population can onge watch population marginalized. But the revenue allocation, what they were proposing that now revenue should be allocated based on population. Maybe counties like Nairobi and Turkana are the one who are getting the giant share. Because they are the most populous county. Yes, based at revenue corroborated based according to population, of which we have 19 counties. They are big losers. They are big losers, and some have big gain. They have really gained a lot. Gain a lot. Lamu Bedo allocated 2.59 billion. But is that the right way? Because we see, even according to, they should make laws according to the constitution. What are the parameters that should guide budget allocation? We have things like poverty index. We have things like infrastructure, health, education. Kaka senators, our legislators. Thoth ka en gima biro bedo kwa wacho kinde ka kinde. Adwa ni boge japiny kamera ne chiune gi ler inyisogi ni ma e gima onego bed ni timo kotenore gi public participation. Arieko mane monego bed ni japiny bedo godo kitiyo gi kamera ama kae. Koro one kaka jopiny Kenya kaka ondike article 1 of the constitution, sovereignty power belong to us. It is our role to hold our leaders accountable. Koro long chenro mar public participation, it is your role to participate. Kok inyal participate, at least inyalo give your views through other avenues. Kok inyal dhi kanyo o iwuon nikech ing'eni kendo gi weche COVID-19 gi tek mondo wadhi e chokruok. Koro you give your views through other avenues so that your views are taken into consideration. Erokamano ahinya Quinta Awuoro. Omiyo iluongo kanyo ni koro kuku mar wach. Iwinjo ni to gima osebedo kwa winjo ni chokruok mondo wadhi wagol pacho miluongo wa pile pile mondo wadhi hall moro cha. Ang'o mabende ere kaka okonyo iwinjo kanyo mathoth ahinya kendo koro ler ni kanyo kowuok kuom Quinta Awuoro mar Youth Alive Kenya. Omiyo mago gin gik mondo bende ng'iyo. Omiyo uluonge ni chenro mar kuku mar wach. Kuku mare ne kanye. Mano inyalo yudo mana e Lolwe TV. Dwokero kamano ahinya jogo mabende koro okete LTN kata Lolwe TV otieno masani kama bende ne wantiere kanyo to kod twak maber ahinya mabende koro mulo gana nyako chieng' mano machielo bende oboro tudore kendo mana e chenro ne kete mana kanyo nyinga Jesse Omondi.